Dweche 6 tok osekawo jatelo kendo bedie kom. Sani mach koro chal ka gima osemoko kendo bebni ka ng'ato ang'ata miseloso godo e rombe giendi iketo kendo giyango ni ok iyange kaka jatend piny kendo kata mana apise mosechuogo gi jok mantiere owinjo bed ni koro imiyo kwet mar bedo e apisi. Thuolo mikawo mondo ichak kwede gi thuolo mosekawo kobedo e apisi, ma bende nyalo kelo pogruok moro amora, jakom? Gima wacho ni onge gima nyalo tamo jopiny timo. Gima wawacho ni ka ng'ato okawo telo e yo mar kuo, to ok kata obedi mana nosebet higni 3, piny nyalo gole oko. Nikech gima alternative en ni iwacho ni oh, osekwelo to koro we odhi adhiya nyime. Osekwalo koro ok wanyal loko. To gima adwa nyiso ni katiba mar thurwa ka owacho ni teko duto te mag e Republic mar Kenya nie lwet jopiny. Jakom, to jopiny